Nyakoromo Gajuang machiegni chenro mar poko pogore chenro mabende odiochieng' ma kawuono walimo kambi mong'ere kaka Jire Hand Woven Craft mantiere wang' apaya mar Ngong Road kaendi. Odiochieng' ma kawuono wadhi romo koda miyo mabende osebedo ka loso carpets kotiyo koda yie rombo. Mana buore Nairobi kaendi kabende abiro romo kode nyinge Roda. Mana kama Nyakoromo Gajuang wasedonjo ei kambi nieri kama bende nyadendi Roda Apiyo lose carpet kotiyo koda yie rombo. Roda rwakni machiegni e chenro mar poko pogore. Erokamano Sharon kuom rwaka e chenro mar poko pogore. Mana kwachako inyalo mana nyiso Nyakoromo Gajuang maneno wasani ni Roda Apiyo ni en ng'a, ni dongo kanye? Erokamano kuom penjo machalo kamano. Mondo mi ung'eya an Roda Apiyo, anya Maseno, Kamlago. To nadak dala mar Maseno kendo asomo dala mar Maseno Mixed Primary School. E higa mare 91 natimo penj kuro klas 8. Koro higa mar 92 nadhi somo e Siaya District school miluongo ni Nyanza Christian. Mana tieko skul kuro higa mar 95. Adwoko ni Nyasaye erokamano. Ma nyaka sani koro intiere buore Nairobi kaendi kendo aneno ka intiere koda yie rombo. Ma endi en yie rombo koso? Mae en yie rombo. Yie rombo machalo kama en ema ka waselose to biro bedo koro usi. Walose machine machalo kama koro kwaselose to bedo usi, to ka en usi machalo kama ten koro mobro twang'onwa godo mkeka machalo kama carpet. Kendo otwang'o carpet madongo, matindo, kendo gi madongo kaka ineno kae wanyalo twang'o nyaka chop malo kuchocho. Luwre kod kaka ng'ato dwaro odi romo nade. Pim mar odi ema wadhi godo, rangi mari ema wadhi godo, design mari ema wadhi godo. To design moko be wan go makihero tinyalo yiero album wantie godo. Nikech yiero mbang'e biro ka en rangi machalo kama. Koro ma neno ka en chal ka rangi marakwaro. Koro nyiso ni uloko kala koso? Yie rombo ni obiro kochido kama makata kiwinje to ong'we rombo. To kobiro tiluoke kod pi moro maliet, mochwak mana maliet maber mondo gol more no, kendo bang'e tiluoke kod sabun. Bas koro wuok rachar. To kowuok rachar, koro customer wacho kaka customer ni odwani mondo watwang'ne kae ng'at moro machalo Masai emidwa twang' godo. Koro odwa rangi ne machalo kama. Koro waketo ne rangi go kaka nodwaro kar chuny jatuo. Mano bende wabiro bire kaluwore koda creative mago gigo ko ma bende unyalo kata mana goro. Okong'o mondeda mar mondo mi inyisa kata mana sigandi. Ichopo kaendi nade ma itwang'o nyaka carpet. Ng'ate manopuonji tijni koso en na tich manipuonjori ni wuona? Erokamano. Tijni ok nanya puonjra kenda. Ne an ng'at manohero tije mag lwedo. To naromo gi mama miluongo ni Anne Wanjiko higa mar 2000 e wang'e dala mar Kinoo. To Anne Wanjiko ni ema nopuonja tijni eri kaka ng'at manyalo opuonja kaka dang' achwechi kendo puonja kaka dang' aket rangi. Higa mar 2001 koro naseng'eyo tich makoro nanyalo chung', anyalo tiyo tich gi onyalo miya picha tatwang'o gima customer dwaro. Koro kambini ni nyinge Jire Hand Woven Craft. Nyalo mana nyiso ni nyingi ni nowuok kanye to kambini ni chako karang'o? Erokamano nyikwa Ramogi Gajuang, erokamano Sharon. Kambini tijni kaka nang'isi mokalo chien kanyo ni nachake higa mar 2001. 2000 natiyo tijno nyaka chop higa mar 2019 dwe mar 8. Koro 2019 dwe mar 8 koro nachako tijni endi. Nikech kama ne watiyo samoro oda nitie samoro onge to jibe koro ng'eny. To an kaka an ng'at mamiyo mohero mondo oti tich seche te. King'en seche moko unyalo tiyo to seche moko ubet ot kata wige 2. Koro naneno ka bet ot wige 2 to koro kata gima ang' ayudi bende onge. Koro naneno ka chako mara ni kata seche man gi oda kata onge gi oda abro bedo ng'at matiyo seche te. Nikech seche ma kaka naseng'iyo tich higni 10 gi wiyego kibet abeda kaka jang'wech ringo cha kowe ng'wech gi sechego modhi obet no ka dende jony. Koro nahero mano mondo mi ayaw ma atiyo ga pile pile. Kendo anyalo puonjo jomoko be wadhi godo. Koro atimo gimiluongo ni creating empowerment. I empower kata mine kata nyithindo manyiri kata yawuoyi moko be wan godo ma
ma koro no omadho kuong ma koro ok nyal, to ka gibiro ka to gin jok moko manyalo mako kendo gimako ga tijni ma giti. Manyiso ni koro ichiwo kata mana tiegruok manero training bende. Koro achiwo tiegruok ma ng'at matiego to watiyo godo kae mondo mi okonya seche man kod tich mang'eny. Sama tich an godo mang'eny anyalo ga dwaro jomoko miluongo ni freelancers, jolwedo. Amanyo jolwedo. Koro jolwedo gi kasemanyogi to ka in gi jogi git samoro nyalo manyo jolwedo samoro gidich kambi margi no. Koro ok ginyal biro mondo mi ikony inwang' pesa. To tijwa ni en tich miluongo ni gimitiyo emiyudo. Tigen ka poni atiyo araka matero gino kata mana ka en hotel moro dware manwang'o pesa na araka, jogo bende amiyo gi pesa mar araka kendo tich moro kanwang'o kendo adhi go mbele. Mano discount koro michiwo negi. Koro iluongo ni piece rate. Koro watiyo e piece rate. Koro ng'eni an kata mana nyako Ramogi Ajwang' kaponi nitiere koda carpet ot kacha. Carpet iloso koda gik mathoth. To in iloso carpet gi yie rombo. Nang'o meni iloso carpet gi yie rombo? Nang'o meni yie rombo to ok mamoko? Erokamano Sharon. To yie rombo be watiyo gik moko mopogore be kaka tuoro be watiyo godo. To yie rombo ni ema ji ohero sana nikech ebe mana nwang'o ka ji ne tiyo kode. Koro an bende awacho ni mondo adhiya kode mbele, to ka ng'ato bende dwaro customer moro be dwaro wacho no dwaro mag tuoro. To wadhi e duka mar tuoro to wanyiewo. To waketo ne rangi to watimo ne mare mar tuoro. To nitie ng'at moro be madwaro mar pamba. To wadhi e duka mar pamba kama jo spinners joma loso usigo tiye, tanyise dwaro mar pamba, taloso ne mar pamba. To kata kamano mar pamba nengo ne ni malo. Moloyo koro joma tin dware ga. Ma koro wachre ni wokulos kata mana mar yie rombo kende, uloso kapede mopogore opogore. Kata ng'ato kobiro gi kitenge, to kitenge no wabro yiecho to waloso ne godo kapet modwaro. Ibiro kata gi jeans. Jeans be wabro yiecho mwalos go. Ibiro gi t-shirts mang'eny. Wabro yiecho mwalos go, don kes t-shirt koro kwa nyal dai, ibiro gi colors mopogore. Koro waloso ni girisha gi colors ni noero. Ama iora ni dwaro mar t-shirt adhi anyiewo takelo taloso ni godo. Mago gin mana tije lweto nyako Ramogi Ajwang'. Chenro mar poko pogore kaka pile ateri e poko mopogore opogore. Kawuono walimo Jire Hand Woven Craft ka. Kaka mano nyadendi inyalo kata mana lero nwa kwa dhi nyime. Tijini kani chake ing'eni joma thoth digomba kata mana ni gichak kambi kata gichak ohala margi gin giwuon. Ni chake gi pesa din nikech ng'ato nyalo wuoro ni ni chake nade. Ng'ato nojoli koso. Erokamano kabisa. Ago erokamano kuom penjo machalo kamano nikech penjo machalo kamano be nyalo miyo ng'ato bedo gi chuny mar timo gimoro. An kana chako tijini nachako gi stitch mare gi pesa mar 30,000 kende. To tich ok ne yot nikech ot kama iluongo ni showroom nachulo siling 15,000 kuom dwe. To abet kanyo kuom dweche 3 ok anyal neno tich. Mano ka din kanye mana ka ipodi. Kaka na yawo tich dwe mar 8, dwe mar 9, dwe mar 10 na onge tich. To nang'iso ni Nyasaye ine minyalo duro nikech in be mane miya nying ni Jehova Jire. Koro akawo nying mar Jire cha. Ba luongo godo nying kambi ni in Nyasaye ma jachiwo. Koro nageno kuom Nyasaye no moloyo kwalamo kata e kanisa kata bishop walemo go sasa mane prayer item. To kano romo higa dwe mar 11 Nyasaye no omiya tich. Mane omiya tich maber maromo 150 mano machako godo tich. Koro ingeni ka ng'ato dwa chako tich kata odwaro ni kata mar 100,000 to mi 50% deposit commitment fee. Yani mano mangiso ni koro obro dwaro tijino kabisa. Koro no miya tich mana chako tich mane chopo 150,000. Mano customers ema koro no chiwo ni kata mana tich makamano. Order kano miya to ne mar 150,000. Koro na chuno no miya 50% mana 75,000. Koro 75,000 gi 75 na anyalo kawo madoga chul godo gope mane mag ot manoleo. To modong koro anyiewo godo material. Koro nakawo niya atiyo tijni otieno godiochieng'. Koro nanyalo tiyo godiochieng', atiyo nyaka gotieno gimoro nyaka saa 6 mondo mi koro tich mar lwedo cha alogo do gowi mane nitie kaja mondo koro kachak wuoth maber maonge kodi ginene buche manyalo tama wuoth e yo makare. Koro nachako kamano 30,000. To ne an gi mkeka aloso mana mkeka moko 5 kende. Lakini sani Nyasaye osemiya kendo kara mar duka nitie gik mang'eny. Kendo anyalo loso shawls, gimiluongo ma ji gawore godo ni.
anyalo loso gik mikete mesa. Mano mag lwedo table mats. Table mats. Mikete lwe mesa. Nitie table runner. To nitie table mats. Mago pod iloso gi yie rombo? Pod aloso gi yie rombo ni. Makoro ming'ado ni magi mag? Magi madwano mondo aket kae nikech nitiere design moro midwaro mondo aket kae. Wuon go ne dwaro design mondo alos go nanga mar Masai. Kendo Masai ne obiro wuok kako mako ludhe kama. Makoro dhi wuok ka gima Masai ogor? Inyalo we ni ogore lakini en gimar lwedo. Odhi wuok komako ludhe kama kendo odhi wuok kodolo tiende kamae. Kaka nok ochung malo to odolo nyaka tiende. To mago igolo nade? Koso mana ing'e mana kaka igolo kaluwore koda tiegruok ma intiere godo? Nokelo na pattern. Ma pattern no ntiere e album mara. To asebet ka twang'e koro entiere wiya kae. Koro kochuno nyaka dhiang'. Kong'isa ni Masai, tang'e ni Masai no en Masai namba mane. Ndiye Masai moro mochung' achung'a gi tong', mano Masai namba 2, to mae en Masai namba 1. Ing'eni giusi kama endi, ing'eni mopogore kata mana gi goro nyaka rom gajwang', nikech goro ema ng'ato nyalo ga goro Masai to ng'e kuma Masai dhi bede, tiende dhi bedo kanye. To giusi ni nyalo ng'e nade ni tiende dhi bedo kanye, koso magi tije ma bende olonye. Koro giusi ni ang'e maber ni mae tiende, dong' ineno ma tiende Masai. Ma tiende Masai. To koro kama tiende Masai mae koro nanga ne. Odwa bedo gi nanga. Kech koro odwa bedo kodolo tiende kamae. Ma picha na ang' na ng'isi. Koro mae kae ma be tiende koro maluth momako. Koro wachako gi tiende ka wadhi kendo wiye biro nwang'ore gi malo kuchocho. Tekno osemiya kaka odwaro kamane kaka timone. Nyadendi ntiere koda pok malich. Kata mana kwa dhi mana nyime nyalo mana nyisowa process mar chweyo carpet. Ichweye nade chakre chakruok. Kesi be ibo nyiso kata mana ni yier mitiyo godo mag rombo gi ugolo ga kata mana kanye. Mana kinyalo mana nyisowa. Mana kinyalo mana chako lero. Anyalo nyisou kabisa. Koro kwadwa chako loso carpet to ibiro kama chalo kama. To ikawo gini ma iluongo ni cotton. To cotton ni idwa chako loso godo carpet kamae itweye kae. Ma koro kechi waloso ga madongo kocha. Koro itweye kama. Kisetweye kama tikele kae. Irango koriere. Nikech carpet no idwaro ni kona koni gi kona kono oriere moloyo. Wuon go samoro opimo kata mana tiles mage mokiko wuog oko kiko donji iye. Koro nyaka irang maler ko oriere. Koriere to kokoriere tiduogo range kae. Koro kiserange kamano kinwang' koriere tibiro dhi ibiro chako timo kamae. Mano koro iloso gima chalo kama. Koro ma waluongo ni wop. Koro kisewope milose maber. To mani tiyo mana gi usi. Mae koro gima atiyo godo ni luongo ni wop kendo en cotton en tinyewe kama Muhindi. Endo koro kwa lose gi lwedo. En iluongo ni 183. Inyewe ka Muhindi. Koro kiseloso gima chalo kamano, Sharon, tibiro tichako twang'o piny kae. Piny ka watwang'o kod gima iluongo ni cotton ma en mae. Koro kwasetwang'o kode piny kanyo, koro kwadhi chako tich, wadhi godo mbele kaka koro kama iyudani. Koro luwre gi size ma ng'ato dwaro. Chwech mar usi ni. Chwech mar usi ni luwre gi size ma ng'ato dwaro, gi rangi modwaro kodi pattern mamare. Koro kamano kaka wadhi. To kata mana ka usi poko biro kae to luoko to grade bende ningisa ni untiere koda grade mopogore mag yier rombo. Nyalo mana ngisa ni grade gi kugolo gi kinangop gin grade mage. Nyalo mana lero nwa kit grades ma bende nitie. Grade nitiere grade 5, nitie grade 1. Grade 1 no en owuok rachar kabisa. To grade 2 be wuok rachar kabisa tok sana. To grade 3 mwatiyo godo ni iluonge ni off white. To kiluoke be owuok rachar to ken rachar moro machalo pamba cha. To grade 1 no chalo pamba. Koro na mae mwatiyo go nikech en wakete rangi to ng'at madwaro samoro marachar kabisa cha be koro dhi manyo ne marachar kabisa no iro. Mak mana ni nengo ne koro ni malo. Koro nyaka iwuo gi customer ming'ise ni mae nengo ne ni malo to en kamae. Ka usewinjore kode to en be nyalo dhi kawo ne grade 1 no iro. Koro kosechopo ka endi utwang'e atwang'a kosetwang'e mochopo achno chopo mogik. Koro mar luongo ni bedside. En carpet tikete bath kitanda kamae. Ng'ato nyalo kete kama, moko keto tung' koni. Koro luwre kaka ng'ato dware. Koro kiwuok kichiew kata kibet e kitanda koro donge ilor.
koro tieni no winja winja liet maber nikech mae koro luongo ni bedside. Jomoko be nyalo kawo magi keto kaka maga domat. Kila ng'ato luwre kod kaka chunye gombo. Nyakwa Ramogi Ajwang' ing'e ni ng'ato ka ng'ato ni kod gombo ma mare. Nitie koda gombo mare. Koro wacho ni kosechopo kae to koro kodum rombo. Koro kodum rombo ma kata koro dong inyalo rango ma. To kod mae. Gipogore. Gipogore. Mae koro nenana kaka en rombo mano chido mano ae e kwath cha. Koro kosechopo kaendi mochwere mochopo malo koro odhi e chiro. Koro kochopo malo kwasetieke to wang'ade. Ka waseng'ade to watiyo gi gimiluongo ni ginene. Watiyo gi miluongo ni makas. Makas ne mwaliedogo. To kwaseliele mobedo maber mang'a. Koro wamiye wuon go kata watere showroom kama wanyis kar nyisruok. Wan gi duka kama wakete ma ng'ato kadwaro to dhi neno to nyieo ama obiro neno to gombo ni adwaro kabila ma kama koro ong'e gimodwaro. Kamano Nyakwa Ramogi. Roda in achiel kuom jogo eko maloso carpets e piny Kenya kaendi. Ting'e ni carpets mamoko ma bende waseneno nitie kido mag carpets mopogore opogore ma bende wuok kata mana oko kadonjo e pacho kaendi. In kaka jalnere maloso carpet e pacho kaendi, bende nitiere koda lwasi makare mar ohala? Lwasi mar ohala maka to koro sani kaka nyaka nya donje field ma koro an be an kod kara nyalo yudre matin. Samoro uso samoro kuus moloyo kaka kinde mane wachake kinde mag corona. To corona kanyo Nyasaye ma jachiwo nomiya tich mana atiyo. To koro lwasi mar uso pok asebedo godo maber. Emomiyo koro ka Ramogi onena kama e yore machalo kama kendo ginyalo gine promote tije mag lwedo ma Kenya ka to moloyo mar jowadwa jo Ramogi Ajwang'. Une munyalo bedo joga tajiri maga mamiya tich. Ng'amosenena ng'amogombo gima chalo kama nikech en gimoro madak sidang'. En gima dak ma kata koti kode to dak. Kikawe oko chal kod moko miluongo ni Persian rag. Persian rag ka gin kod gimiluongo ni underfelt. To underfelt gin go gimiluongo bunde moko kete koro manyoya mamargi. Yie rombo mamargi. Samoro ng'ato tiyo gi yie rombo kata tiyo kod gimiluongo ni silk. Koro timo ni tough gun. Koro ogoyo risasi mar gino to koro dhi kwamo kanyo. Mangiso ni gini ginyalo loso kuom 2 hours. Mano machine made. To mar lwedo ni to Nyikwa Ramogi Ajwang' en gimoro ma agombo ndanga nwang' lwasi mar use maber. En gima kelo pesa nikech jok makonya tich ng'ato nyalo twang'o gini kuom ndalo 2 ndalo 3. Mano makende to maduong' cha koro ken ng'ato achiel onyaka wik achiel kata wik 2. Koro kwanyal ga bedo ni en mar ng'ato achiel nikech seche mikawo gima duong' inya twang'e ma samoro ipoka chunyi ae. Koro waketre jo mang'eny mamako tijino. Koro wamake kata ji 3 ji 4 to wagoye piny kaluwore kod kaka customer wewe dwa watimo haraka to watimo nade wanong'o pesa nikech pod karaka en kamoro matin dong ineno ka koro an gi kamoro achiel manyalo kete gima duong'. Lakini anyalo keto kacha 8 by 10 13 feet by 15 feet. Mane mogik. 13 kamae to 15 kamano mogik. Makoro ageno kuom Nyasaye ma jachiwo ni chieng' moro obro miya gima duong' machalo kamae kapona nwang'o lwasi mag uso e yo makare. Manwang' kama duong' madanga ketie makata ng'ato ka ng'ata miyo kare to tiyo. Nikech jok matiyo godo gin gi chuny mar tich kendo gin jobidi sana. To koro adani mondo inyiswa chiedh nade kata mana challenges ma bende usebedo kata mana kukadhe nikech kata mana loso yier mano mar rombo ne carpets. Untiere koda chiedh nade e kit ohala mutimo? Erokamano. Sharon gimoro amora nyaka bed ga chiedh nade kama intiere gimoro amora mar tich. Achiedh nade man godo ka samoro idwaro ni mondo inwang' kata yien madwa tedo godo. Yien go kamiyudo gi betabu. Samoro dwaro ni inwang' usi. Jogo be koro jok matiyo tijegi jogo samoro ok gitimo nade gionge kod usi no. Koro chuni ni nyaka iriti ma mondo tim nade mondo koro olosni mos tin be loso. Samoro ni tich midwaro ni haraka to kamidhier spina ma jalos gini en be en kod order moro kamoro. Ing'en koro mano challenge kod ng'at ma dwaro samoro wacho no dwaro gino kuom 1 week. Ing'en koro mano en achiedh nade modonjo kuomi machune nyaka tim nade idwar plan B. Irang yo moro madang konyi godo. Mangiso ni ya koro an be biro chuna na kawo yie rombo tanyono charan tatwang'o
kango otieko mache koro wariwo. Kendo achiedh nade madang bede tijini en nwang'o kaka danga ausra nwang'o jonyiewo. Nwang'o jonyiewo tek nikechi gima chalo kama iluongo ni 230, 2.5, 2.5 kod 4 foot. Koro 2.5 kod 4 foot to mano wuok siling 5,000. To 5,000 ni mondo mi ng'at matwang'e cha dwaro siling 800 nyatwang'e kuom dala 2. Kata dwaro siling 1,000 kaluwore kod carpet design motimo. To kilewe cha en be samoro nyalo wuok kama odhi odwar tich kamoro kendo ka ngidware inwang' ka pod en gi tij ng'ato koro kaka dang' owe en tabu. Koro nyalo mana nyiso nengo mag carpets gi. Koro nyalo nyiso keni kiwacho ni kama ni wacho ni en what by what feet mare. Mae en 2.5 by 4 feet. To wahinyo chako tich kod gimiluongo ni square feet. Koro square feet marwa wachako siling 600 kama koro en siling 600. Siling 600 per square feet. Koro square feet mangiso ni en foot achiel by foot achiel mano siling 600. To ng'eni mae en foot 2.5 kod foot adi? Foot 4. Mama no mi square foot 10. Mama onego beni wuok siling 600. Mako rumo to koro en siling 600. Siling 600 nyakwara mondo. To nitie samoro bende pattern moko matindo mayot mama nyalo wuok siling 5,000. Lura gi pattern mar ng'ato. Samoro bende nitie moro matek ma ng'ato nyalo twang'o gini, ng'eni gini onego beni twang'o kuom dala 2. To inyalo miyi matin maram kama itiyo godo wik achiel. Ting'eni wik achiel no kendo mana wivo kang' no yie kawo siling 1,000 no kuom wik achiel ama siling 800 kuom wik achiel. Mae koro chuno ni ka koro en kama kendo wagoye gi siling 700 mowuok siling 7,000. Ma koro ng'at madhi timo tijni yudo siling 1,800 kata 1,500. Koro ber mane ma bende seyudo chakre ni chak kambi ni mar Jire? Ber asenwang'o maduong' nikech kata kaka un joramoga jwang' koro uketa hewa kendo ji nena. Mano be en achiel kuom ber. Kendo ber moro be nyisa asenwang'o mar iluongo ni exhibition expo. Be ma wadhi kuonde moko kaka KICC wadhi be mana achiel kuom ber. Ber be asenwang'o nyaka nyicha chak tijni yudo gimiluongo ni loom. Asenwang'o machine. Yani nyaka nachak tich mago gik mana chako tich kana aonge godo. Ma isebedo kidongore. Asebedo kadongora yani step by step. Asebedo kadongora step by step. Ma ok ni kama nachake chama ntiere. Nyasaye osekonya e yore mang'eny. Kaluwore kuom tijni kuom higni 3 masebede. To mano ke e kwayo mara. Akwani Nyasaye mondo odonga moloyo mondo mi abed kod kata jotich maromo 10 gi wiye. Sani nigi jotich adi? Sani nigi jotich 3. Ema antie godo mana puonjo kae. Mago koro luongo ni Mika chakre higni 3 go eko. Mosebedo kodi. Mosebedo koda mana asepuonjo gin ji 3. Ineno. Asebedo kod nyako miluongo ni Beryl Walter. Asebedo gi nyako miluongo ni Lilian Nafula. To kendo asebedo gi kijana miluongo ni Jirel Omenda. To mana kodhi nyime customers magi kind thuolo mar higni 3 mosekadhogi. Ang'eni corona bende nobiro kaendi kaka niwacho mothiro ohandi. To koro customers magi yudo kanye kata giyudi nang'o? Intiere kata mana e mbui? Erokamano nyakwara Ramoga Jwang'. Mbui ma wantiere iluongo ni Instagram. Be wantiere wanwang'o ka ji nwang'o wa e mbui no ero. Samoro bende osiepena customer mobiro mondo amiye tich. Ka tiyone to dhi ong'iso osiepne mamoro. Referrals. Koro dhi ng'iso osiepne mamoro. To osiepne no bende kobiro kendo dhi ng'iso osiepne moro. Nikech kana achako tijni, tich mana achako mokwongo, ne en nyako moro notiyo Safaricom to dak Tanzania. Kana loso ne mke kachiel, to kana loso ne tich mokwongo, to dhi ong'iso osiepne Tanzania. Koro ne higa mar 2000 ne an gi tich mang'eny mane wuok Arusha. Mana atwang'o atere e bus to dhine gi Arusha. Kinde no koro onge kaka dang' yore mag wuoth ne okethore. Adier. Koro mano asebedo kod kaka yore ma dang' anwang' go kaka Facebook bende. Facebook page be wantiere. Iluongu nang'o? Nyingwa mar Instagram luongo ni Jire Hand Woven Crafts. Ibo nwang'o wa kanyo gi pichni tete gik mwasetimo chak ne wachaki kod nyaka seche mochopo kamae. To kata mana kwa dhi nyime tiko kalas gi magi kala rangi gi kata mana magi rangi ma kawaida koso gin rangi ni kit rangi bopogore. Rangi ma uwire yie rombo gi gin mage.
Rangi mwawiro yierombo giluongo gi ni Lana sets to wayudo gi kamiluongo ni Bubanks. Gin giwuok Jerman. To rangi gi gin rangi mana 4 kende. Akina nyalo ng'isi gi kama gintiere. Gin rangi mana 4, rangi mopogore. Colors 4. Inyalo wacho colors. Gi en red, en rakwaro, ratong, rambulu gi rateng. Mana kida 4 go kende. Kida 4 gi kende. Koro kida 4 gi kende ema ka ng'ato dwaro mae kaka orange kama. Mae koro ing'eni wakawo ka rakwaro to waketo kod ratong. To wayudo rangi ni eri. Koro ka en rateng to koro ing'eni rateng keta kende imeda beda nyaka seche midware mang' ochop cha. Koro mae kichopo ka to en rangi mambulu gi rangi makwar. Koro kelo rangi ni eri. Ema kelo papo. To rangi ma pink ni mae en pink mar rakwaro gi ratong matin. Koro kila rangi watugo atuga walo timo gimiluongo ni chemistry. Imedo chemistry. Yani keto imedo tirango. Okose mi sample, dong koro ichwaka tigole kendo ting'iyo ochalo. Kapodi tikende dhi mana mos. Idhi adhiya mos nyaka ng'ichop kod gima dwaro no. To rangi go gole pacho ka indi koso. Rangi go wagole pacho ka to wagolo gi to gin rangi ma bedo igolo gi German, giwuok German kata South Africa. Koro wadhi mana duka miluongo ni kambi miluongo ni Bubanks. Kambi go makoro golo gi oko to wadhi wanyiewo. Matin achiel mar rateng en $2,000. Tin achiel mar rambulu en $3,800. Nang mene rambulu en expensive malomo rabich. Nang mene nengo ni malo malomo kogi. Rambulu ni en gi omenego ni malo kikete matin to mako. En gi miluongo ni en gi concentration mar rangi ne chande. Kendo ok en gimoro ma kiketo to nyalo koso mako. Kendo rakwar be nengo ne ni malo. Koro rateng ni en ing'eni nyalo ti kode kamoro amora. Ema miyo apani nengo ne ni piny. Gigi te gima nengo ne ni piny en rateng gi ratong. Ratong to koro en $2,800 to rateng en $2,000. To moko modong gi $3,000, $4,000. To be kidwaro rachar, ko rachar no kwa mi kamano, waluoke to wathiedhe gi yath miluongo ni mitin. Mondo mi kata kikete piny kaka mae gimoro miluongo ni machamo carpet gi piny kiseketo ga carpet. Ang'e ni useketo carpet piny machieng' ma yawo kata carpet, uneno ka dier ot ochamore. Mano nyiso ni noko bedo ga otim nade nwang'o thieth makare. Koro wan wathiedho rachar no ma en natural no. Koro wathiedhe makata kikete piny. Koro kata di gole mana kama. To dier odi no bok kethore. Obeda en mana bak ber. En ober abera. Kaka mae, kaka nwasekete chemicals go, waketo chumvi, waketo gimiluongo ni acetic acid, waketo rangi go, wachwako. Ka iketo rangi makwar, ichwako manyaka pigno lokre rachar. Koro luongo to the boiling point. Ma jomo somo chemistry 100 degrees. Kabisa. To Roda ekinde thuolo mar higni 5 neno ka kambini mar Jire Handcraft and Woven nyalo bedo kanye. Erokamano kuom penjo machalo kamano. Bang' higni 5 kaka nagombo naparo kod pacha. Nagombo ni tija ni onego bed ni koro en malo ma koro winjore e Kenya msima, kendo nyalo winjore nyaka pinje maoko, kendo jomoko mane onge tich ka. Mine mane onge tich, jaluoko nwang'o tich, to luoko tang'ise ni seche miluoko no, kiteko seche mag luoko tidonjo kae, tipuonjori mana kaka be notimna. Koro bang' higni 5 go, agombo ni ka Nyasaye di konya, tabed gi jotich mang'eny mopogore kod kaka seche man kod adek kama, nikech seche moko chuna na kawo jolwedo oko. Jalwedo na be seche midhiri, koro bodich e tije no. Kata mana kwa tiko chenro ni ang'e ni jomoko bende ng'iyo chenro ma kama indi penjani Sharon penjnwa Roda samoro ka bende ochiwo tiegruok. To kochiwo tiegruok bende ochiwo gi omenda, to tiegruok ochiwo. To ochiwo mar mondo mi ji otine ka endi koso ooyo. Atiego ji gi nono, ok akawo pesa, kech an bende otiega nono, kaluwre kodi ng'at madwani mondo kasetiege, to koro obro konya tich. An adwa ng'at amiyo tich, apuonjo tich, mondo mi obi okonya an bende. Koro ing'eni mondo ne ichul school fees cha kamoro, koro gimikonya go inikonya watiyo to amiyi pesa. Mano en gima nyalo konyo ng'ata ng'at man gi gombo mar tije mag lwedo. Ka seche ma ibiro kamoro ma ng'ato puonji tich, Sharon, ming'eyo tich, ma inwang'o tich kar kanyo. Dong ing'eni kanyo bende mama cha, kata kijana cha, obo nwang'o gimoro mfuke, koro yore mag kuo, yore mag nyiwa ma samoro ginyalo weyo gidhi donjo yore mopogore, onge yore maketho kata keny. Mama ni dichuo dhi tich to en ok odhi tich.
kobiro mopuonjore monwang'o kare kanyo nwang'o kata mare moro matin nikech seche osepuonjore no kobi ringo ng'wech obodhi mos koro kako dhi mos no kotieko gire mkekane no timiye gimoro kendo ako bro dhi no koro kobo nwang'o speed mondo mi onwang' pesa koro mane mahero mane kit tiegruok matimo apuonjo ng'ato mondo mi obio wabed kode ka en be mondo mi okonya to ka koro asebedo na bro puonjo ji makoro an kod jok mang'eny koro bro chako chajo ji gi pesa makoro ka puonjri be nyalo loso kamoro wachni mogik wateko chenro ni eri nang'o ne nyako Ramogi Jong ma bende naneno bende kini thuolo mar chiwo namba ni bende inyalo mana chiwo kanyakla kode nyalo nuone gi mbui magi iyudi e mbui mane to nyingi en ng'a kata mana nying kambi ni e mbui mana kinyalo ng'iyo gi nyikwa Ramogi Jwang ana mora ahinya kuom chenro makawuono pokopogore ani gima nyalo wacho ne nyikwa Ramogi Jwang ni ng'ato ka ng'ato mondo maka ahinya gima Nyasaye omiye kendi her gima Nyasaye omiyi mondo mi ti korka jok manyalo gombo dwaro puonjre anyalo mana miyo namba na mondo mi puonjri tich kin koda machiegni ka kenda mi tich watiyo kodi mondo mi kambi odhi mbele obed gi jotich mang'eny masama kata onge nikech an be an dhano anya bedo gi safar moro adhiye anya bedo gi yweyo abe adhiye kaka ng'eni wan joluo samoro ng'ato nyalo wacho ni koro atiyo mang'eny abe adhi aywe dala kocha ageri e pacho to kuom ndalo matin koro aweji ka koro ng'eny to koro utiyo koro jok manyalo gombo dwaro tich ibed ni nyathi ma wuoyi ibed ni nyathi ma nyako ibed ni miyo ma dwaro gima ong'eyo gima dwaro no mako biro to tijno momako otiyo kata oketo wiye puonjruok to anyalo miyo namba na mar mondo mi ugona mondo mi watudre mondo mi tich oyudre kendo wager pinywa mar Kenya ka namba na minyalo yuda godo en 0 7 2 4 2 2 4 6 7 0 namba na minyalo yuda godo e seche mag mbui iluongo ni Instagram inyalo nwang'o iluongo ni Jire Hand Woven Craft nyinga minyalo nwang'o de Facebook en Jire Hand Woven Craft kwa hivyo nyikwa Ramogi Jwang arwako uduto e Jire Hand Woven Craft mondo bune tije mag lwedo minyalo tim kod joluo wan bende kaka koro kama wasechopeni dwani mondo wanwang' gimoro ma inyalo wach ni gini owuok kuom jaluo to jaluo kod omako gimoro otimo maber kata joluo matimo tije mag lewni twang'o gimoro maber mondisore koro kidwaro gima ondisore indis odi indis kari mar tich indis kari mar hotel mamari tinyalo biro mana mondo igona sim e namba mana awacho nino erokamano ahinya Roda nyako Ramogi Jong mana kaka iwinjo onge mang'eny madamedi manero Roda mabedo diche makawuono nwang'iyo pok mar chweyo carpets ochweyo carpets makamagi kotiyo koda yie rombo mano pok makare kendo Roda goni erokamano kuom rwakowa odiochieng' makawuono e chenro mar pok opogore erokamano ahinya erokamano nyako Ramogi Jwang kanyere bende makelowa e giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' makawuono ka bende nwalimo kaendi kambi mong'ere kaka Jire Hand Woven Crafts mantiere e wang'apaya mar Ngong Bure Nairobi kendi nyaka juma machielo e chenro mar pok opogore orituru masani nyinga en Sharon Ong'ao Fan True ya anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe?
As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu, we make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Ber ngimani kod okumba. Ok inyal ng'eyo kaka ngima biro bedo, seche moko pek nyalo bedo. Kaponi nyalo yudo pek e chulo okumba mari dwe ka dwe, kik iluor. Los kod kambi mar insurance mondo ilok okumba mari mondo obed kaka okumba mosechul chuth. Ok bidwar mondo itim chudo ma dwe ka dwe, kendo kambi mar insurance pod biro miyi nweng'o monego iyudi kaluwore gi okumba ma ikawo. Yud okumba mondo ine ni gik moko duto obedo makare. Kadala biomit kiyudo jabayo wadu. Akoni biomit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka the Joyman. To get meet Giwadu as a skiza team, kindly dial *860*413#. Hani biomit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV, eot mar jotumbe duto. Nyakwar Ramogi Ajuang, bedu luomitni. Wanya wacho ni thot donga rom gi nera. En nyathi, mando riwo jite. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayot e ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhowa. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ang'o ma wayudo ka thum maliet romo gi miel maliet? Oya shake body. Yud mae twak mar rowere. Hello, news of the gender. Just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelonu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lynn Ramogi, to kod DJ Kolo e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. You know I like it.